Oyimurenya kwa Ramogi wange nirio makare ka ena sa apara mamidhiambo chenro en kagi kacha entarika par kod aboro dweno marabich gaganario prario kod ario waiko ni mathoth kod sane koreo kod mago mag siasa nyaka mago mabende dhi mbele county ma Kisumu tudre kod romo mar Afrika mangima mano Afri Cities kete mana kera Ramogi TV ar chakrok nyaka giko to mokwongo magithon weche wasebedo ka wacho ni wadwani mondo walok dak bathuroka mondo wakedi jasik thura dek madongo man tuoche en dhier to gifuo. Raila Amolo Odinga ya chenro mar gero ute kardak Makasembo boma ma Kisumu. Challenges mosebedo gi school ka ng'eny. Gimomiyo gi ng'eny en ni school osedongo piyo ma population oidho to resources tin. Pek mar somo medore skund sekondar malieta kaluwore kod nok mar klese kod pi. Kawadhi e mochuari mondo wadwagi jogo nogolonwa lewni ma wuoyini norwako to ne wafwenyogo ni ma ene wuoyini. No nege ka ng'amo ka jal manego le ma ok nega dhano. Ringre jal moro manolalo yudi e kar kano ringre ma Bondo ka ogol fuoni moko mag dende. Machiegni nyako Ramogi wange chenro ni mar kagi kacha nyinga Lydia. Okay, wachako kod gwengo ma Kiambu kama ji ariyo wito ngimagi bang' katat ot manori kimuko gore piny e gwenge mar Wiru. Ji moko pod wachore ni omoko e ot momukreno. County Commissioner ma Kiambu Joshua Nkath wacho ni masirano notimore seche mane jogo manoyudo hinyruok go ne wuoyo kata ne wuoyo gigo manodong' e ot mani mukono. Reso ngima jomomoko e odno koro dhi mbele. Nyako Ramogi nyake county ma Mombasa kama jatenda pinya Kenya Uhuru Kenyatta ni ebomano ma Mombasa kama odhialo e romo mar ang'wen mar jomin wach ma e pinje Afrika kod India. Romono geno bero chenro mag tije apisi mag jamin wach maduong' kod mago mag chwalo buche e doho. Uhuru ojiwo ne piny owacho medo rido chenro mar arita e nam no mar bero lwasi ne johala kod jopiny. It is also a testimony. And we are grateful as officers of the Office of the Director of Public Prosecutions to have Mr. Nudin Haji as our DPP. Globalization and technological advancements have and continue to attract transnational organized and emerging crimes. Consequently, better investments and enhanced strategic interventions are key for successful investigation and prosecution. We can only be as good as we are. So mine is to pray that we become people of integrity. Because without integrity, you cannot uphold a criminal justice system. Without integrity in prosecutor's office, you cannot deal with the issue of corruption. Without integrity in our courts, without integrity in our government officials and civil servants and politicians, you will not succeed in this battle. Integrity is the key. And we need to be able to look at ourselves straight in the eye. You know, you are independent, but I'm sure you should be able to tell this man if you think he is corrupt. One be. Yeah. You know me, if I say, he'll say I'm interfering in his office. But your colleagues can tell you. You see? Come on in Amnagan. And then judges also look at each other in the eye. You know each other. You know what you do. Yeah? Don't hide behind your independence. Toka podwana mane gwengo mag dhowath nam chumbi wang'eyo mag matimre gwenge ma Kwale kama moko kuom joma mine mamoko e county ma Kwale bende oriwore kod oganda mamoko e pako Raila Amolo Odinga walo Martha Karua kaka jalupne kendo walo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kaka jatend migao mar weche lo e sirikande bang' yiero mabiro.
Kane giloso kod jofwambo, minego no wero wende mag puoch gi pak ne KARUA ka bende gisingo wuok oko kar rombgi mar luto ombulu maneno ni Raila kod KARUA okawo tend piny Kenya bang' yiero maduong' ma dwe mar 8. Bende giwacho ni walo JOHO kaka jatend migawo mar lo en gino maber mabiro konyo tieko achiedh nade mar weche lo mosekwako gwenge mag dho wad nam chumbi kuom thuolo malach. Kwanza tunatoa shukurani zetu kwa wingi sana kama kina mama kwa kuchaguliwa kwa governor 001 governor JOHO kuwa atakuwa yeye DCS wa lands. Tunasema asante sana Bwana Raila Amolo Odinga, angalau hapo suluhisho litapatikana. Wakina mama wamesema watapiga kura zao za block za kina mama wa Kenya nzima na Kwale County kwa jumla. Tutahakikisha Mheshimiwa Raila amekuwa president wa taifa hili, kwa sababu tunajua mama akiwa pale basi mama ndio mlezi. Kwa hivyo sisi tutaishi vizuri. Tarehe 9 mwezi wa 8 tutajimwaya mwaya, tutakuwa kwa wingi, tukuonyeshe tuone kwamba baba ameenda Ikulu. Baba tunakupenda, Kwale inakupenda, kina mama wanakupenda. Wazungu wanasema ya kwamba behind every successful man there has to be a woman. Na hiyo limethibitishwa na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 tunaingia ndani ya State House na tunaamua ya kwamba sisi kama Wakwale ama sisi kama kina mama Wakwale tutasimama na Baba Raila Amolo Odinga kumrudishia shukrani ya kwamba ametutambua kama kina mama. Shida zote za watoto, za mayuthi, za wamama, za wababa ambaye anazipatilia sana ni mama, sio baba. Baba yule ni mtu wa kutafuta kula tu na kuleta. Na siku hizi pia vile ambavyo utalii kwetu uliisha, mama ndiye anatafuta chakula. Ndio maana tunaregesha shukurani kwa Baba Raila kwa Odinga. Kapod wan mane mag motudre kod wechego mag siasa moko kuom jotelo ma joakamba mane riwruok mar Azimio la Umoja oseahinya okang' ma jatend Wiper Kalonzo Musyoka okawo mar lando chung' mare kaka jalar kom tend piny Kenya yiero maduong' mabiro. Gavana Mama Kweni Kivutha Kibwana wacho ni Kalonzo iwuondo gi jotelo moko matin mawuok e duond burano mar Wiper ka jalar kom Gavana Mama Chakos Nzioka Waita to nomedo ni dwach oganda jo Kenya duto nyaka ket mbele moloyo dwach oganda akamba bende duong' moloyo dwach ng'ato owuon. Waita bende noseyo Kalonzo kuom remsero mbule wang' saa mowinjore eka bang'e opusore kendo wuok e riwruok mar Azimio kowacho ni okang' ma Kalonzo kawo no ok nyal konyo ngang'. Gavana ma Kitui Charity Ngilu to nowacho ni okang' no ma Kalonzo kawo oduoko chien ahinya oganda joakamba. Akasema mimi, my brother Raila Amolo Odinga, I am going to support you for the third time, unconditionally. That was the word. Tutamupigia simu akija tutakuwa na furaha. Please, we are in Azimio. The community is in Azimio. Please come back to Azimio when there is time. When there is time, underlined. When there is time, so that we can work together, because we want the community to be part of the win. Huyu muungwana wetu kama angekuwa ako na nia ya kusimamia kiti cha urais, angetupanga kama jamii mapema. How do we in good conscience tell our people that we are going to spend 10 more years in the darkness? If somebody can give a condition that if not, it's going to be me, and I don't want him, I don't want her, I don't want this one. Hiyo ndio siasa inagani ndugu zangu. Yeah? Sasa, no, I'm sorry, I don't want to create problems, but we can't accept those kinds of conditions. It's not fair. It's not human.
Nyakoromogo adhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Homa Bay kama mago matuchono kod sani en jochiw thieth e kaunti ma Homa Bay sani koro ntiere ng'anyo kaluwore gi deko e wi osara. Watudo achiel kachiel gi jafwambo ma Homa Bay mano Ali Abich mondo nyiso enta ng'adhi mbele e kod sani e kaunti no ma Homa Bay kaluwore kod gomo mar jochiw thieth bende sani koro yuago deko mar osara. Ali kiwinjo kod sani nyiso na ng'atimore Homa Bay County. Erokamano Lydia, ayudo yo makare mana kaka wacho no endo yore mag thieth anya to mago dhi nyime e ute thieth mag piny owacho mantiere e kaunti ma Homa Bay kaendi sani koro oro chenro malit mokalo kendo jotuo mago e Homa Bay yudo chenro mag thieth sani koro winjo matek kaluwore kod ng'anyo tich mag jochiw thieth kamoting'o nurses, kamoting'o doctors, clinical officers kod jochiw thieth mamoko ma sani koro nie ng'anyo margi ka giseyo piny owacho ma Homa Bay kaendi kuom siko deo go sach gi ma dwe ka dwe ka nija gisebedo e winjruok kod sirikal ma Homa Bay kaendi ma ne yango ni onego bed ni imiyo go sach gi tarik 8 ma dwe ka dwe to kata kamano gikoni winjruok manobedo ma kamano endo osebedo ka buono dwe ka dwe kendo sach gi osebedo ka deko ma ok ginyal yie mondo dhi nyime gi sani endi osiptal maduong' ma Homa Bay Referral Hospital mantiere boma ma Homa Bay kaendi onge chenro mag thieth madhi nyime ka limbe mane watimo kanyo yango ni jotuo jogo eko mane nigi jotuo mane orwaki e wards mopogore sani koro ne osemi chik mondo ogol jotuo oko kata pok gichango nikech onge chenro mag thieth madhi nyime miyo ka samoro chandruok nyalo bedo ka owegi ka gibedo osiptal kanyo to chenro mag thieth ok dhi nyime. Giywak ma sani koro ochulogi mondo mago eko giter jotuo e ute thieth mag ji giwegi kata ute thieth mag piny owacho mantie counties ma libamba mokiewo kod Homa Bay kaendi mondo gidhi nyime kod yudo chenro mag thieth kaluwore kod ng'anyo tich mag jochiw thieth go eko. Thuolo machuok kaendi ne riwruok mag jochiw thieth Homa Bay kaendi obedo kod twak kod jofwamb weche ka gimako chung' motegno ni kata nade ok inyal dok e tich nyaka piny owacho ma Homa Bay kaendi chul gi osara madwe mar 4 ma pod gibando kaachiel kod ng'uro mamoko bende ne gisepedo ne piny owacho ma Homa Bay kamoting'o medo gi lemo kaachiel kod ywak mamoko mamiyo tich ok osebedo kadhi maber e sekta mar thieth kaendi. En midhiero ma sani koro omako jodak ma Homa Bay kaendi ka thoth jogo eko matero jotuogi e ute thieth mag piny owacho sani koro chuno mondo omany ute thieth omany chenro mag thieth e ute thieth mag ji giwegi nikech onge thieth madhi nyime ute thieth te mantie Homa Bay kaendi kaluwore kod ng'anyo mag jochiw thieth. Lydia, en gima pod waluwo kendo e weche manyien mabiro sa achiel kod Masadi Kotieno wabiro chiwo report kaluwore kod ywak ma jotuo ma Homa Bay kanigo ywak ma jochiw thieth go kod pod wadhi nyime kod manyo par jotend jogo eko mochung' ne weche mag thieth e piny owacho ma Homa Bay kaendi mondo wawinj ni to gin giwegi giwacho ang'o kaluwore kod pek ma sani koro mako sekta mar thieth nikech ng'anyo madhi nyime mag jochiw thieth mago nyon ni ok ne gidoge tich nyaka chieng' moro chulgi osachgi ma dwe mar 4 kod bende winyo ng'ur mamoko ma gisebedo ka gichwalo ni migawo mar thieth e kaunti kaendi Lydia. Erokamano Nyali Abich kuom ripot ma kamano kendo winjo gi iti Nyakoromogo Ajwang' kigolo jotuo e osiptal kitero kata bed ni norwaki wuoto korigoli teri kumachielo mana kako singo no Hali Abich ang' ne luno wecho gachiel kachiel mondo miang'o miwa e weche wa manyien mano sa achiel odhiambo kanyakla kod Sade. Erokamano Nyali koya e county no ma Homa Bay. Wach machielo Nyakoromogo Ajwang' jatend migawo mar somo ngire George Magoha ojiwo directors mag somo kod ruodhi mag gwenge mondo kaw ting' manyo jopuonjrego ma pod ni mier kendo neno ni jopuonjrego oriwore kod skunde mag sekondar ma pacho ka jipa Magoha biro ka e kinde ma bende jopuonjre mathoth pod nenore ni okwamo e mier kaluwore kod midhiero mar omenda. Gine Magoha singo ni sirikand Uhuru Kenyatta biro medo jiwo sir ne sikunde mondo jopuonjre duto yud thuolo ma dhi nyime kod sombgi. Magoha ne lose kinde yawa yanga klese mag CBC skunde nyiri mabutere county ma Kakamega. I don't want to hear stories in the media. I gave the example when I passed through Kaptembwa. Tomorrow I'm going to go to Kiandutu. I will do what I can, but my officers must also do what they can. Like in Nakuru, we found one family that could afford to pay. That one also you take to school. Those who can't afford to pay, we shall make sure that they are assisted. So let's not hear this story that, oh, I'm stuck, I can't go to school. That is a story of yesteryears. Hata nikitoka sahi, hata nikifutwa kazi sahi, sijali, si Mungu iko mbele. So why do you want to worry about things? Just do what you have to do. So I'm going to urge my staff across the country to ensure that they mop the children to school.
Bwok iluoro omako kogwengo jo kanisa ma Shalom Ministries mantiere Bondo bang' kachiel kuom gimanyocho lal no yudie kar kano ringre ma othieth ma Bondo. Salim Opany ma jahigni 29 wachore no lal chieng' tich adek juma mokalo kaeto bang'e ringre oyud e kar kano ringre chieng' tich ariyo jumani. Kaluwore kod jadolo mar kanisa no Bade Masiaya Collins Omondi. Ne giyudo wach mar lal mar Opany koa kuom osiepne moro to koa chieng' no ne gitemo manye to pok ne giyude. Johera mosenindo medo yuago kitho mano panyoro mogo kaluwore gi fuoni moko mag ringre ma bende no oyud kaonge. Gidwaro mondo obila otim nonro mapiyo mondo anyuola oyud ratiro margi ewi masira no. Ne wabedo gi bwok ahinya kochakore tich adek e wik mokalo ka wawinjo ni owadwa moro wuoyi matin mabe osebedo ka konyowa e tich Nyasaye iluongo ni Salim Opany kata Salim Nyarombo mogere go e Facebook ni ne olal ma ok yud. Wach ni ne wayudo kuom osiepne manyako ma ne ogochonwa ka penjowa mondo wang'iye kama wuoyi ni nyalo bet ni nitie. To ka wang'iyo malong'o wasebedo kwatemo mondo waluw. Nyocha kane waluwo mayot ka wadhi keto wechegi e nyimo bila wayudo maber ahinya nitiere del moro del ng'ato mane gikwanyo kamoro ni e Bondo kamoro na Welo. Koro ne watemo ahinya mondo wanon ka wadhi e mochwari mondo wadwagi jogo nogolonwa lewni ma wuoyi ni norwako to ne wafwenyogo ni ma en wuoyi ni. Adwa kwero wach ni okang' mamalo kabisa kuom gima ne otimore kuom wadwa Salim. No nege ka ng'amo ka jal manego le ma ok neg dhano kendo nege okang' marach kabisa. Mi oda kwayo police commander ma Bondo mondo come out wach ni mondo wayud duoko. Wan gigeno ni obila dhi timo kaka owinjore nyakoro Mgajwang kendo waoro ote mag kuyo ne anyuola kod osiepe mag Salim. Kwadhi wach machielo ni jachung' e weche mag dongruok e riwruok mar pinje Afrika AU Raila Amolo Odinga yango chenro mar gero ute e kar dak ma MAKASEMBO mane kaunti ma Kisumu. Chenro no biro neno ni ute 1,300 manengo gi ni ediere kod moko 570 bende nego gi ni piny nengo utego chakore shillings milion 1.8 kabende watude achiel kachiel gi Millicent Adhiambo nyiswa intang'adhi mbele kaluwore gi wach ma kamano. Pero kama na inya Lydia bende ni wanyalo yuoro e chenro mane ogaye madon bucho DM Raila Amolo Odinga ne oyuore mar sidho ayanga yaw kar gedo ma idwa chak gere e ute kar dak no erima MAKASEMBO e bomani ma Kisumu kuma bende wayudo ni en mana tok dweche 8 kende kane odar jodak makanyo oya kanyo kandalo mano odar jodak go eko ute mane ni kanyo duto ne gin ute 130 kasani geno nitie ni ute midhiger kanyo gin ute moheo 1,800 kuma bende kane oloso ogai maduon bucho DM no wacho ni ot ka ot ok owinjo ousa e nengo mar milion 1.8 ka wacho ni mano bro tamo oganda modake e kuonde ma ongore kata kuonde ma yuto ji ni pinya mbro mono gi nyiew ute makamano mondo mi gidongre kuma bende ne ojiwo sirikal mar tend county ma Kisumu mondo mi ongi kaka ginyalo duoko bech udigo piny to duoge nyaka e mwanda maromo shillings 100,000 gi wiye kadhi bache mano bro konyo oganda mondo mi omigi thuolo mar nyalo nyiew utego endi ginyal dake kata ginyal time biashara kata ohelni mopogore opogore manyalo konyo ngimane. Bende kano loso owacho ni e thuolo no endi gin kod tuoche 3 mowinjo bed ni gitieko e ngima oganda mano tuoche mag dhier tuoche mag tuo wuon mano magi owacho ni e sectors mar thieth obro neno ni ngima oganda oket e yo mayot maginyalo yudo godo thieth kaka owinjore. E sekta mar somo bende oneno ni obro keto somo marom ne oganda go eko ka bende ka aweyo weche mane ogai maduon buchiem wacho ni obro timo ponono ni odonjo e telo oganda go eko mano dar kanyo ni wanyalo loso godo kendo gimbe ne gileronwa ni gimoro ahinya ko ogai maduon bucho DM no nyalo donjo kanyo ka ene mosidho chako gedo makamano ka gin kor geno ni wang'ni gibro dak e yono ma nyangafu kendo gibro chulo
ute e nengo moyweyo ka gigeno ni utego eko bende idhi ger e lony manyasani kaka dwarore kaka owinjore. Ne gikwayo ni kaber to sirikal mar Tend County kosetieko gero utego eko to mondo mi onyal ketgi e kind shillings 1,500 nyaka 3,000 kama bende giwacho ni kamoro amora bende owinjo bed ni igero kar dak ma Anderson kar dak ma Lumumba bende ni e chenro mar biro muko mondo mi ober kuonde dak machalo kamano mondo ganda onyal dak kuonde mowinjore. Wamedo luonu weche gi ekika ngoromo seche wa magang'ich welo kod oimore wadhi kelo nugi gikuku giduto kaka ne gitimore e kar dak ma Makasembo kuma ne asith makamaendi notimore kano ten Odinga kod jotelo mamoko. Ka kamano Lydia tawei mondi dhi nyime kod weche manyien. Erokamano nya Millicent kuom report makamano mano katenre kod alimbe mar Raila Amolo Odinga e county no ma Kisumu bende kelo giko mar chenro mar kagi kachero kamano kuom thuolni mikawo nyakora Ramogi kendo neno Ramogi TV. Erokamano mere kuom ote magidano diero goyo musa kuom anyuola mowito familia mowito mano kanyo Salim kabianeno kanyo Collins Omondi mano ja teacher Ruoth kanyo wacho kanyo gin gikuyo mokalo kaluwore kod lal mar Salim. Jaote Omuga toto bende ni kanyo Ligiega Henry Hank kanya kala kod Cyril Ochieng. Erokamano kuom kete mana kai Ramogi TV nyakora Ramogi yena wei gisane kata kamano awei lwedo maber lwedo no ma DJV kabendo ikoni gino miluongo ne ngoma owake. DJV kosekore yo makare nyiso ni tango ikonwa kod sane. Kete mana kai Ramogi TV nyinga Lydia Okeo.